Klab mar Tusker FC e joloch tuke mag FKF tok loyo klab mar Police FC gonde 2-1 e finals manobagi kawuono e alap ma Kwale Stadium. Tusker noyudo gol margi mokwongo e dakika mar 24 kokalo kuom jatugo Ian Simiyu kapok Tusker oloyo gol margi makende e dakika mar 29 kokalo kuom jabaka Abud Omar. Simiyu nohinyo chuny jo Police e thuolo machielo tok loyo ne Tusker gol mar 2 e dakika mar 37. Loch mar Tusker FC omiyogi thuolo mar ting'o nying Kenya e tuke mag CAF Confederations Cup season manyien. Kapaito amepiga run. Ian Simiyu. Simiyu! Ya njano ya kupendeza. Shuti likatambaa. Chini chini kama Abu! Jutovu, Juto Kwale, Ian Simiyu, Simiyu! Anasema sijalala bado, anaipitisha katikati ya miguu ya Daniel Peter Waweru kama Kwale imeirejesha. Julian Mete ameirejesha kisho la soka Afrika, analiweka jina la Tusker FC. Kapaito amepiga